Da siso osedeko kata kamano gikone to ochopo kare kendo odiochieng' ma kawuono piny Kenya en piny maketo historia odiochieng' kodiochieng'. Koro odiochieng' ma kawuono piny Kenya keto historia mar rwako kendo sidho jalup jatend piny mar adek e bwo katiba mar 2010. Kech mokwongo ne jalup jatend piny William Ruto ma sani jatend piny, bang'e Geoffrey Rigathi Gachagua mana ka nyisewacho ting'o piendene dok e gwenge mag Madhira. Koro odiochieng' ma kawuono wuod Irunduni, wuod Tharaka chamo muma kaka jalup jatend piny mar adek e bwo katiba mar gana ariyo Jorit gapar. osebedo kabiro kaendi kendo kata mana jogo ma jopiny bende oseyudo thuolo mar chopo kaendi mondo mi gibed kaka joneno e nyasi maket kendo ineno kaka kombe mopangi pap ochiegni pong' kendo kar bago rombe niendi ochiegni pong' Chris. Mana kisewacho ochiegni pong' dong kata ka ineni toko ka kae jo miji mor bende osechako kawo thuolo margi. Moko orwako Yes, kondo, moko orwako kanyakla kod kondo. bunde. To madhi go nyiduonge be nitiere. Ramogi, mano gin mana jogo ma miji mor osechopo kaka akia ni gin mawuok e gwenge mag Tharaka, gigo kido mar ngoma mane inyalo isebayo e gwenge mag Tharaka Nithi, gin kido mane mar thum ma gigoyo? Gijagoga wende moko ma seche moko pako kind kaka kido kod timbe obet, to kod moko ma bende jabedo kisiasa manyalo yumo oganda e kinde ma nyasi nitiere, to kod mago ma bende pako nyadhi margi. Mago e kit wende ma seche moko biro neno kadhi nyime kaendi e nyasi maketo kamano. Kasto wageno ni seche moko wanyalo bedo kod nyiduonge mag Maroon Commando mak mana ni pok waneno gi kaendi, to kit kaka chal chal en ni en lwasi mamiyo kendo mor nitiere wang' oganda. En mana ni ng'ato nyalo penjo ni to Chris, ere kaka wachopo kaendi odiochieng' ma kawuono? Nikech odiochieng' manyoro nyo wantie e doho kendo Rigathi Gachagua nyo ni kod geno. Chris, jong'ad buche adek gikone to chal ka gima nyo ochiwo ler mar chamo muma mar jalup jatend piny mowal. Koro gi sani tinyal luong Rigathi Gachagua ni mane en e jalup jatend piny nikech chenro ni kama koro gike kotenore kod katiba to chal ka gima ongude oyudore e nyuka. Nyambara Takeo wacho ni ne nitiere geno matin ne jalup jatend piny ma othich kata jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. An kana anene ne nitiere seche moko doho dhi keto e tim gima iwacho ni judicial restraint ma ok gidhi ahinya e weche mag siasa nikech weche mag golo jalup jatend piny gin weche mag siasa kendo doho joyal buche ne neno seche moko kata jogo mang'iyo weche mag siasa kod chik ne neno seche moko doho dhi wacho ni kae waluwo chik kata kamano thoth mar wach mar golo ng'ato e apisi kidieny mar jalup jatend piny en weche mag siasa ma ok onego bed ni wadogie to bende kanyalo paro ne giwacho ni bedo apisi mar jalup jatend piny ni onge kod ng'at momake en apisi ma odong' thuolo en gino manyalo keto piny Kenya e bugo mar chik. Tigeni Chris, waneno kit kaka oganda ochopo kaendi, mago mowuok Mount Kenya, jo od bura mago manyocha oseyangore ni gin gisiro jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki, to kod mago ma seche moko bende ne wacho ni onge kaka inyalo pog Mount Kenya ni moko ma yo wuok chieng' to moko yo imbo. Ma ok nyal timore kendo giyudo ni mondo gichiw thuolo makende mar bedo e kit nyasi ma kamani endi mondo mi gin bende gibed kod ng'eyo ni e kinde ma chenro maketo kama dhi nyime, dwaro nitiere mondo mi oganda bende obed giyangre ni gin sir margi ni kuma nade. Omiyo kineno kendo bende thuolo mokalo mana mag bedo kod ikruok mar chamo nyasi, neno ka jogo gik manyaka bedi e kinde chamo nyasi, the instruments of power gi dholiech bende omolo kaendi mana nyirri machuok gi seche gi endi, the instruments of power gi kata mana gigo manyaka bedi kinde michamo muma mar apisi mokelo kanyakla muma nogo. Akere jo Korintho be nie iye, but gima ng'e ni muma osechopo kaendi. Aneno kanyo ka nitiere the seal of power, mano manyiso ng'iruok mar sirikal kanyakla kod katiba bende nitiere ma ang' noting' e kinde ma nyasi maketo mago duto te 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 kanyakla kod mesa gi kom mobedie to kod gino machielo ma bende seche moko ne dag winjore na en ni nyaka ang' obed kod kalam moketie koke mondo mi koro kokuong'ore mar kawo apisi to ok onyal gwenyore kod katiba. Nyasi ni ibi ta kod doho. Doho ni endi ema nyocha kuom Rigathi Gachagua nomoke e rot to ochiwo thuolo makende ni koro ginyalo dhi nyime kod chamo mak. Ber king'e ni kapok ma nyocha otimore otimore ne paro moro nitiere ni kapok ne dhano odhi e nyasi mar Mashujaa Day ni paro ni Kindiki nyalo chamo muma mak mana ni kotenre kod kik kaka doho dwa ni mondo oluwre kod katiba obidh katiba no endo kendo rit katiba no endo ne ok obedo negi mayot mondo mi gitim ma mondo mi gichiw thuolo mar luwo katiba kotenre kod manyo ratiro e doho. Koro kanyo kama wachope, kanyo kama waaye, to bende kanyo ema seche moko seche wanyalo dokie. Chris. Nyambaga, doho onego bed ni miyo ng'ato ang'ata ma odhi e nyim doho ratiro mare. Mano gima ni e katiba. Kama wachope ni, king'iyo chenro mar golo e apisi jalup jatend piny, gima inyalo miyo Gachagua sani ok apar ka en duoke e apisi. Duoke e apisi ok onyal bedo tich mayot. Gima inyalo miyo Gachagua kata remedy minyalo miye en neno ni ratiro mare kata gigo ma imiyo jalup jatend piny ma owuok e tich omiye kaluwore kod chik. To ok apar ka wach mare duogo e apis aneno ka osegoye musmal mogik kaluwore kod ng'eto mane ogol kod aput mar joyal buche 3 odiochieng' manyoro. Erokamano Chris, ikona ni weche moko bet ka seche moko mitie e studio malo kacha chande log tich mar Ramogi TV. Koro obro mana dok mondo mi nyikwa Ramogi obed kod ng'eyo mak mana ni nyaka chop seche gi endi. Ineno ka mae gate mag jogo midewo man kod kode monim gi kendo girwakore e yono makare, to wan ka kendo kod gate machielo matung' kocha chonde mar oganda ma seche moko iwacho ni oganda aganda to kod mago midewo. To kod kanyono maende igeno ni kopo ni jatend piny ochopo onyalo donjo godo kanyakla kod ogaye mar doho mondo jopiny obed go ng'eyo ni kopo nochope e kar bago rombe ma KICC to wan ka kod gate 4 mitiyo go dweche ma kawuono. Koro Cleophas, yiena mondo aduokni to ageno ni ibiro duogo kuom mondo mi wael it oganda e mosetimore tok ka wasewere. Mano e gima otimore kaendi Chris gie sechegi ni kendo bende ngeya to mana wang'a moriwo kuome. Yes. Walter. Cleophas, koro waduoko loche e lweti, inyalo tayo budho. Erokamano ahinya Chris Owino kod Walter Nyambaga. To Walter Nyambaga, mano uniform mar skul mane? Undisoru kabisa ka untiere kar kanyo. Ageno ok en mar skul cha. Penj ma KCC dhi nyime. Erokamano ahinya. Mano Walter Nyambaga kod Chris Owino ka gintiere alwora mano mar KICC. Wachiegni kawo yweyo masani. Adani mondo ayud wach mogik. Wach mogik kawuok kuom Kevin Osido. Ineno ka jopiny donjo, jonyuol chopo, jopiny bende ochopo, jotelo mathoth bende nitie kar kacha. Aneno sani jatelo mochung' ne masumo paro e weche mag uchumi, David Ndii kind mamoko bende oseyuoro kar kacha e kar romo mar KICC. Wach mari mogik ka otenore kod thuolo gi duto ma oganda wa yudo, chal mar siasa ma pacho ka, lokruok mane madhi bedo ka Kindiki ochamo muma? Duond bura moro wadhi neno kabiro gi Gachagua to odhi chapo duond bura mar UDA e yo machal nade? Kiwacho ni kinde mokalo cha wuok Ford Kenya Azimio ne en Messi. Casualties waneno ka nobedo. Ma odhi neno casualties kwatieko. Kaluwore gi kaka gik moko timore, ng'e ni sama wantiere ni ok en thuolo mar go siasa. Omiyo kata ka wanyalo bedo gi duond od bura moro kata political party ma inyalo los kaka nitie fununu kata weche miwacho awacha e kor ndara ni tayari nitiere mpango mar jalup jatelo manogol Rigathi Gachagua ni osenyaka loso party mare. To mago gin gik ma itimo kaluwore gi weche mabiro kata chenro mar yiero madhi biro mbele kae. To Cleophas, gik matimore gi dware ni mondo wapiny ni to duond japiny ni kanye. Waseneno kaka thuolo mane jood bura ne nitiere godo, particularly kaluwore gi timelines, kaka ne en very strict. Waneno nyaka ka Senate bet gotieno sama pod gintiere ni bunge mamalo National Assembly be osegolo gazet ni wadhi romo chieng' tich abich ma bende was irregular, manyiso ni ok nochan mondo giromi. To kipimo kaka gin gi achieve their political ends and self interests, to kwane ka mijing'o machalo kamano imiyo weche momako japiny, nikech sama ne magi dhi mbele to waneno ka Adani be timre ka, SHIF bende itimo kae kata SHA. Waneno ka nitiere serious cases mag abductions gi tho mag jo Kenya mopogore opogore ma bende ratiro margi ok ong'ere. To wapenjre